Mondo mi giduok fuok piny mar budget mar Kenya. Koro kama pek nitie, Kamano. Wan gi gima iluongo ni budget deficit ma hawo bilion 900 ma iwacho ni bilion 200 gi wiye wadhi olo gowi oko. Kamano. To bilion 600 gi wiye sirikal dhi olo omenda go e piny kaendi, tiende ni domestic borrowing. Domestic borrowing tiende nang'o? Tiende ni an ka nadwa dhi manyo pesa e bank kaka Omolo, to bank dhi kona ni ooyo Omolo, pesa na ni adwa nami sirikal mar Kenya nikech en odhi miya atamalo maber, to bende in kata dimiya mang'eny to in ok an gadier ni ibiro chula. Kamano. Omiyo kanye ma pod aneno ka pek nitie nikech watiyo gomenda mang'eny e chulo interest. Ineno kosom budget kanyo ni 1.3 trillion thothne dhi e chulo gowi interest kende, to gichulo gimiluongo ni pes pension, ma pension be tin kanyo. Kamano. Tiende ni thoth omendawa dhi e chulo gowi. Budget line maduong' mogik, Kamano. gima Mbadi osomo ni en interest mar chulo gowi. Ka wang'iyo gik Aparo ni kanye kama wahinyore kaka jo Kenya, nikech pesa michulo go gowi ni en mana pesa mikawo kuom Onyango gotieno kong'iewo sabun, kong'iewo mkati e duka. So kanye maneno ka bet pek moro nitie, Biro bedo. mak mana Kamano. ni nitiere kaka